Brighton paro mano manin godo bende. Aneno ko achetendore ka. Adawacho ni at according to me, I consider thinking onego bed two-way traffic. Efforts onego bed ni work from both sides. Ng'ama nyako kinya keto ni ng'ama diche manyaka tim gigi. But on the same anya dok ne nyiri nikech ng'ama ineno ka at least ogolo en gi some efforts mo put. Kata imbi nyocho ni ng'ani oonge pesa, but at least matin ma en gono unya share. But on the same, kikirit ni ene mo share mare matin ma en gono. But kalure gi twak mabende untiere godo, wayiere ni bas lure gi bende gi standards ma samoro wuoyo seketo. Ok ni first date isetere, achkata mna ni magepe mabende mung'eyogo, magepe mamalo ma ichame chips gi pizza gang'ogo. Kasto kinyi da tere kibanda, oboyie. Don't wacha ni But experience. Anda pogoraga gi ji e gima osekonya.